management. Midhiero mar koth mang'eny okelo dang'ni ne jodak moko e kaunti ma Kisumu. Kony pod bor kodgi kata obedo ni moko kuomgi osedar e miechgi kendo owito yoregi mag yuto. Bende giywago olalo mondo ochwal pi ma bende muomo aora e yo makare. Millicent Adhiambo luono wachni. Chieng' tich adek jumani, kar sa 1:30 odhiambo, e alwora ma Kisumu County, piny noloko lando, polo ne olo koth nyaka dier otieno. Pi ne omuomo nyaka e udi, ma omayo jodak ma alworano nindo. Nyocha chieng' tich ang'wen, nyithindo chiewa nyikwaya ka gigore e pi. Kaka tim nyithindo onge. Apodho ok maber ka jomoko nitie mani odak e udi kanyo, to nindo e pi e wi mesa malo. To timonwa kama higa ka higa, sama koth chwe to nyaka ma timrenwa, wadar wanindo oko gi nyithindewa gi nyikwewa ma koro kwan maber. From 2019 maji lituweka nje, tukaama ikabidi kila mtu kujipanga. Wengine waliishi kwenye shule na wengine wenye hawakufanikiwa kupata nafasi wakaenda kurent. Mimi nyumba yangu maji libomoa, ndo nimejenganga juzi na tena imerudi, na shida ambayo tuko nayo kuu kabisa ni mto wa Nyamasaria, ambapo mto wa Nyamasaria umezibana. Oula bende ne omonjo puothe ma oyweyo nyaka cham. Paka mivuko yenye tulikuwa na kama kuku, kama bata, kama mbuzi zilienda na maji hiyo siku. Ilijaa ikajaa kabisa. Kupika ni ngumu, hakuna penye unaweka hata meko peke yake. Vitanda zetu vililoa na hakuna usaidizi ambao tumepata. Jomoko bende ne pi odaro e miechgi. Anachiel kuom joma pi odaro mowe utegi. Pi odaro dhako maduong' adak mane kanisa ka msungu no wuothe pi gi jakomwa mar jaduong' gweng'. Kane gidarowa ka udiwa oumukore waonge kar dak. Pi ringo nyaka wi otanda. Okwan maber jowarwa no waywak mondo sirkal okonywa. Koth mang'eny jarocho ngima oganda e mier, e chiche koda ka skunde. Nyikwaya moko be nyowuok ni dhi sikul, achiel nyogole i pi. Jokama kaka timra onge tan tiliel be, onge gimoro amora matimore. Tijewa ochung' kaka nan ga mama mboga, kaka dhi awar mboga no onge pi ouma lot. Nyikwaya bende be ket kayo. Tunapita mangumu kabisa. Hata jinsi unavyoona, unaona vile maji iko, hatuna vile tunazapigia watoto wetu. Watoto wetu hakuna vile wanaenda shule. Kwanza kama mimi mwenyewe kuanzia from Thursday watoto wangu hawajaenda shule kwa sababu vitabu ilienda na maji, uniform ikaenda na maji, niko tu nao kwenye nyumba. Achiedh nade oluoro gwengego ka ji mathoth pok oyudo resruok. Kanche koth osebedo ka chwe, wasebedo gi chandruok mang'eny kendo jogo mang'eny oseyudo chandruok ma pi odaro. Mana kaka osewachi ni familia saboro osedar kendo gidhi e kanisa ma Katanya. To familia 300 o kata 120 mosehinyore gi pi koa e area mar Wigwa, koa e area mar Kapuothe, koa e area mar Block nyaka Dunga. Omiyo an awacho ni kaka koro representative maru adhi tudora gi county government ma Kisumu mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo tieko ma. Wayawa ore duto ma wabedo gi ikruok ni ka koth chako chwe to ok wabed gi buok moro amora. En midhiero majuko gi higa ka higa kendo geno gi maduong' en yudo konyruok mochwere ma ok ni kiny ka kiny giywago pong' mar pi ka bende gombo gi maduong' en mondo mi jotelo mane giyiero oyaw negi wang'a ora ma Nyamasaria kod gero negi olalo ma bende nyalo konyogi maka koth ochwe to pi ok pong' wuo ma pong' negi ute kendo gidar e mieregi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.